sir mar somo ne jopuonjre ma pachoka. Kama dhi nyime nyako Ramogi piny owacho keto tenge omenda maromo siling bilion 19.6 mar siro somb jopuonjre e yor siro kuonde tiegruok mag mbalariany kod tije mag lwedo. Jata tije mar Universities Fund Joffrey Munari okoni nonro jopuonjre 130,485 biro yudo sir e yor hola kod sir ma piny owacho chiwo. Munari twak kod jofwamb weche boma Naivasha kaka Judith Omondi miyo ler. E kinde ma maromo mbalariany 79 kama oting'o manyocha omi puoth jumbe ariyo mokalo Open University of Kenya chano rwako jopuonjre chak dwe mar 9 higani, duol ma ochung' ne siro jopuonjre e yor omenda Universities Funding dhi nyime kod yudo kwayo mag jopuonjre madwaro sir. Oro kwayo mag hola kod sir e yor scholarship ne jopuonjre mag mbalariany kod kuonde tiegruok mag tije lwedo rumo tarik 27 mar dweni. Kata kamano, nyaka tarik 11 mar dweni, maromo jopuonjre 8,200 kende kuma 140,107 manyicha duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok okeyo ne skunde duto ema oseoro kwayo maggi mag hola kod sir mar piny owacho kata scholarship. Juma ma okalo, ywak moko ne neno ewi nengo mar somo ni ka ikoni en malo kendo ting' mathoth odwok ne janyuol. Kata kamano, jata tije mar Universities Fund Joffrey Munari okwedo gik makamago ka okoni omenda nitie moromo jopuonjre te mamoko dong'. Munari okoni piny owacho keto thenge bilion 19.6 mar siro jopuonjre mbalariany kod kuonde tiego tije lwedo e yor scholarships. Olero ni negiketo budget mar jopuonjre 155,814 kata kamano 140,107 kende mane oketie kuonde tiegruok. We shall not close until the 140,127 students get in. But we cannot force everyone again to apply. But the position is that we will want to accommodate every student because the funds are available. We worked with 155,000 when budgeting. Looking at the total number of students, even if, and I'm not saying they move, money would not be a reason for us to stop any student to transfer. 130,485 ma oketie mbalariany mag piny owacho biro yudo hola kod sir mag scholarship. 9,662 ma oketie mbalariany mag ji giwegi to biro yudo hola kende. Jopuonjre machano loko mbalariany maggi kod kit somo owinjo tiek magi duto kochopo tarik 15 dweni. If you change your program, the money will follow you to where you are going. If you change from Maseno University to Rongo, your scholarship and loan must be transferred from Maseno University and it must go to Rongo. Otherwise, you will not undergo your studies. Mbalariany duto ne omi thuolo mar golo nengo mar kit somo ka somo, kata kamano okwagi mondo miki gimed nengo mane giseketo e winjruok kod piny owacho. KU is the most expensive medical school at 720. Aga Khan is at 1.445, and people are going there. So where these people are going there? So you sell your product to the market decides whether the product is worth taking. Kopogore kod hola mar chulo somo, japuonjre bende nyalo oro kwayo mamoko ma oriwo hola mar omenda maginyalo dhiro go ndalo e skul kata upkeep money. Judith Omondi, Ramogi TV. Osuru nyime jatend piny William Ruto lero ni piny Kenya